Penj laktar chenro makende mabiro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wago mbaka, wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari nitiere e studio ka. Ok adhi ketho kinde, abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari, bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano. Amor mar duogo ka odiochieng' ma kawuono. Gi nyinga Lucas Okumu, an ajuoga matiyo Homa Bay Referral Hospital. An ajuoga molony e tuoche mag pien, kogno, yie wich to kod weche mag dusruok mag del. Kiwe gi mano, an awuod Kabondo Kodumo Ramba e gweng' miluongo ni Kachieng' Opanga. Koro mano e gweng'wa to mano e kama onyuola ma aye. Kamano. To iwacho ni tij ajuoga nitiyo e kaunti ma Homa Bay. E Homa Bay Referral Hospital. Amor mokalo daktari kendo warwaki e chenro mar penj laktar. Wasebedo kwa wuoyo e weche mag yie wich, diere moko ne wawacho pien wich matuo dandruff, diere moko wawuoyo e tuoche mopogore opogore mag pien del kama noting'o puch, oting'o kalanga. Wasewuoyo mang'eny e weche mag pien del. Kata kamano tuoche mag kogno pok wawuoye. Kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod weche mag kogno. Wachak ni kogno en ang'o, olose gang'o, to chutho chutho tij kogno en ang'o? Erokamano joherawa mag Ramogi TV. Ng'enywa ok ong'eyo ni kogno nigi ber moro kata tich mare en ang'o to en gima nade. To kawuono adwa ni mondo wawuo e wach kogno. Kogno en e dend dhano king'iyo giko mar lweteni kata giko mar tiendeni, nitiere gimoro ma nitiere wiye matek mopogore gi ring'o. Mano e gima waluongo ni kogno kuom dhano. Lee bende nigi kogno, but koro kawuono wadwa wuoyo mag dhano. To kogno en achiel kuom gigo mamiyo lith lwedo bedo te. Wawacho ni koro en complete. Koonge to lwedo lith lwedo ok en complete kata mag tielo ok gin complete. Ok en te kaka onego bed ni entie. Gi kogno iloso mana kaka pien del. Gin gik miloso kod proteins. Yande chon ka watindo ne ji wacho ni gin dead proteins, ni gin proteins motho. Proteins motho ok nyal dongo. To kogno en gima dongo, mang'iso ni en gima nitiere e dend dhano. To bedo nodongo mang'iso ni en be en kod lechege mag remo mamiyo nyaka odongi. Bedo ni en gi tabu mang'iso ni ka en gi chandruok to manyiso ni dend ng'ano bende ni kod chandruok. E gin kawuono nadwaro ni mondo mi wawuo e weche mag kogno mondo mi wabed ka wang'eyo e ngimawa gimomiyo wan kod kogno gi gimonego bed ni itimo kata mondo mi irite kata kopo ni en gi tabu to ing'e kuma ichomo. Kogno ni kod tijene, anyalo wacho ni en gi tijene adek ang'wen. Mokwongo en emomiyo lith lwedo bedo motegno nikech kaluwore gi kaka olose en ema koro omiyo lith lwedo bedo motegno. Namba ariyo en ema entiere gi gima waluongo ni sensation en ema onyalo miyo kata kidwa mako gimoro tiwinjo ni koro gino koro imake motegno. Mano tich machielo mar kogno. Wach machielo mantiere kod kogno en ni kogno nyiso ber moro iluongo ni beauty kata aesthetic effects. Ka koro aloko gi dho joma moko to ka kogno bende en gima nyalo nyisowa ka dipo ni del ni kod ng'ikruok moro. Ka dipo ni en gi tuo moro koso en nade. Koro iyudo ka koro ka ng'ato ong'iyo koki to ng'ato nyalo neno ni koki either gibecho kata giricho kata ginyalo nyiso ber mari e kogno. Koro e gin bang'e ka wabro wuoyo ibro winjo ka wabro wuoyo e weche mag gimomiyo koro inyalo neno ka joma mine kata joma chuo sani iyudo ka ng'ato dhi to chak medo gik mamoko kendo e kokegi mondo mi nyisruok mar kogno obed mopogore. Pien del ninyisowa kata wasepuonjore chenro ni dinwoya ni nitiere kod layers mopogore opogore, gin layers adek madongo, kaeto bende nitiere gik mang'eny e iye kanyo. Pien kog, ok pien kogno, kogno olos gang'o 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 nikech nitiere ga tuoche mang'eny ma ka wawuoye kata e chenro mar penj laktar ka ni to nyalo mako kamoro amora mar del mak mana kogno kod yie wich. Kogno iwachonwa ni en gima ngima, emomiyo onyalo dongo, emomiyo inyalo neno koloko kite, kober kata koloko rangi kod weche ma kamago. Kogno oting'o ang'o gang'o kata ang'o maloso kogno mondo mi ang' wang'e ane to ang'o momiyo thoth tuoche nyalo mako del tok kogno tok yie wich. Kogno kaka anyalo wacho, okay, olose gi proteins to cells manitiere kanyo opogore gi cells mantiere e pien. Kata kopo ni en bende en gi leche, oonge kod leche moringo e iye kaka koro mag pien. Koro gin iyudo ka koro tuoche moko nitiere ma ok nyal donjo ei kogno kanyo. Onyalo bedo e pien to kogno kanyo to ok onyal bede nikech kaluwore gi cells mantiere kanyo ok tuo ok nyal ringo e iye. Ma gin agina en ena protein. En ena protein. Emomiyo iwachoga ni seche ma irito kata intiere kod protein moromo e dendi, ibiro neno ka kokeni dongo, yie wiyi dongo, pien dendi bende ibiro neno ka pichni ka ber. Ang'o ma gishare, daktari? Mana protein no? Protein no ema gishare. Koro pien gi yie wich waluongo ni skin appendages. Skin appendages tiende ni gin e giko mar kama pien ochope. Koro ineno kaka koro kaka kowuoyo kogno mag lwedo. Koro en appendage, en giko mar pien mar lwedo. Yie wich be mana kamano. Kama koro yiero gik godo, koro iyudo ka koro yier be koro ti kanyo. Inyalo ng'iyo koki seche mwago mbakani, nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere, kae to wadonjo e kidieny machielo mar chenro ni wang'iyo kacha tuoche mathoro mako kogno. Kanye kama wantiere, daktari? Wacho ni nitiere tuoche moko kata chandruoge manyalo mako kogno. Gin mage? Ka gin tuoche to gin tuoche mage? Erokamano. Anyalo wacho ni penjo no bet oyarore. Wacho ni en broad. Bet oyarore. To chutho chutho pien kogno be nitiere mana gi tuoche gi mana kaka inyalo yudo tuoche mag yie wich. King'iyo kok dhano onego bed ni nitiere pek mare mowinjore. Kobedo mapek molo kanyo, manyiso ni chandruok nitie. To ka wawuoyo tuoche mag pien, nitiere tuoche mag kogno, nitiere tuoche mamako kogno, to nitiere tuoche, dalili moko bende kata ranyisi moko ma kinene kogno to nyiso ni nitiere tuo machielo mantiere ei dend dhano to koro onyisore e kogno. Koro adwaro ni mondo koro wakuong wapog gi kamano. Wachak gi nyisruok mag tuoche mane iye. Wantiere gi gik machalo kaka kuot mar kogno. Okuot, wawach ni lith lwedo okuot. Gimoro ma wadendo ni finger clubbing. Finger clubbing no kobedo, tibiro yudo ni kogno no en bende koro nitiere kaka ogodore. Mano nyiso ni nitiere tuo machielo manitiere e iye monego bed ni ing'iyo. To ng'enyne wayudo ka en tuo mar adundo ma samoro ng'ato osebudho godo ndalo mang'eny. Kata ka ng'ato pok ofwenyo to mano dalili mago mokwongo manyiso ni nitiere tuo mar adundo kuom ng'ano. Wan gi gik mamoko kendo ma inyalo yudo ka kogno okunyore koro chalo kijiko. Koro okunyore kar mondo obed moriere kaka onego bed noriere, koro okunyore kodonjo iye. Mano be dalili manyiso ni nitiere tuo machielo, manyiso ni nitiere achiel kuom gigo magero dend dhano ma onge kuom ng'ani. Waluongo ni some nutritional deficiency manitiere kuom ng'ani. Koro mano be gima nitie. Koro gintiere tuoche mang'eny ma ok anyal kwano gi te achiel kachiel, but gintiere tuoche mang'eny ma ka waneno kuom kogno to wang'eyo. Wantiere kod nyisruok moko ma wawacho ni ka ng'ato tiyo kod yedhe moko be nyalo nyisore e koke. Kinde machon ne wantiere gi yedhe moko kane kute mag ayaki kok ochako, ne wan kod yedhe mane miyo kogno lokore marotenge. Koro kane kogno lokore marotenge, ne wang'eyo ni en yath mane mamiyo kogno lokore marotenge. Koro niyudo ka ne en gima be kelo chandruok ne jok ma kokegi olokore rotenge nikech e pache oneno ni ang'o momiyo kokene olokore rotenge to ng'eny ji ong'eyo ni kogno ng'eny ji neno kogno. Koro ne miyogi gibedo gi kihondko ma koro iyudo ka oremo kata ni mondo opand kokene mondo ji kik ne. Koro niyudo kochando ji e obuongo gi. Weche Koro mag akwede. akwede. Koro iyudo ka lokruok gi rateng'no wan kode tieng' diriyo. Wantiere ma yath nyalo loko to wantiere kod mag tuoche. Nitiere tuoche minyalo yudo ka koki no kende ok olokore te to en kata gi line moro achiel marateng'. Mago gik ma ka waneno to ok onego bed ni wakawo gi mayot nikech onyalo bedo kata ni en dalili mar kansa moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma en kansa ma ng'enyne othoro mako kogno kata onyalo mako i tielo piny. Koro gin dalili moko ma ka ng'ato oneno to onego bed ni ibiro osiptal mondo mi ng'iyi mondo wang'e gima timore. Tuoche mamoko ma mako kogno wan gi tuoche machalo kaka mag siling'. Mago waluongo ni fungus mag kogno. Iyudo ka kogno kar mondo obed pekne obed maber, iyudo ka koro obedo mapek to iyudo ka gima gimoro ti e tie koki gi piny. Iyudo koti. To ka kamano to inyalo yudo ka en be ochako loko rangi. Ma koro wasedonjo e tuoche mamako kogno. Koro wadonjo e tuoche mamako Watieko kogno. mag ranyisi mag del manyisore kogno, koro wadonjo e tuoche mag kogno. Koro mago nitie. King'iyo picha ma wan godo ka, eto koro onyiso gi te manyiso dalili kata ranyisi mag tuoche manie, to nitiere kendo manyiso koro tuo owuon. Kaka koro ka wachako gi matung' kucho, mano nyiso ni kogno odongo kodonjo ei pien. Koro kodongo kodonjo ei pien, manyiso ni gima kelo ng'eny kogno madonjo ei pien en kaka wang'ado kokewa. Wang'ado kokewa e yo marach. Kogno ok ng'ade madonj e iye mokadho ring'o. King'ade marach to kogno biro chako dongo gi e bathe kadonjo e iye. Namba ariyo ma waluongo ni yellow nail syndrome, usually en ga kata mana 20 nail syndrome. Iyudo ka mano kido mar ng'ato ma kokene te gin ratong' kar mondo gibed pink kaka onego bed ni gibedo, koro iyudo ni gilokore ratong'. Onge rach mar mano to be ng'enyne ok en tuo. Mano kaka onyuol ng'ano to onge gima inyalo timie. Subungual hematoma ka gimoro dipono ogoyi kata ogo lith lweti, mano manyiso ni remo moro mogudore e bwo kogno kanyo. Koro mano e gima waluongo ni hematoma. Kasto wan gi onychomycosis. Onychomycosis mano koro e tuo mar siling' mar kogno. Koro gin be onychomycosis no en be entiere chiegni chieng' didek kaka onenore e kogno kanyo. Kato wantiere kod mogik manyiso ni obedo mapek moloyo kaka onego obedi, to en be en ng'enyne odhi gi tuo ma waluongo ni psoriasis. Psoriasis en tuo achiel mar pien, to en tuo mabiro kaluwore gi kaka cells kedo kendgi giwegi. Koro kar mondo pien odongi bang' dwe achiel, odongo piyo molo dwe achiel. Koro mano timore nyaka e kogno bende. Wantiere kod kidienje ariyo ma thoro mako kogno, mag chandruoge ma thoro mako kogno. Kidieny mokwongo gin tuoche mantiere kogno owuon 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 kata kogno matuo, kaachiel kod kidieny machielo ma gin tuoche mantiere ei del to nyisore e pien del. Daktari opimonwa ranyisi moko ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni gimoro rach, onyalo bedo ei dendi kata gimoro rach e kokeni. Ne wawacho kacha ni seche mwago mbaka ni to in iwuon ing'iyo kokeni ni kokeni chal nade, dine ranyisi moro amora ka ina ma daktari owacho cha. To thothgi owacho ni kik ikawgi e yor oyiem, nikech ginyiso ni nyaka bedi ni nitiere gimoro madhi nyime e dendi kata nitiere gimoro marach e koki owuon. Yienwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo, wabong'eya ni to kineno ranyisi gi en ang'o monego bed ni itimo? Kapok ochopo ni neno ranyisi gi en ang'o monego bed ni itimo? To po nono ni isedhi ir laktar, obro ng'iyo gi to obro timo diagnosis nang'o mondo mi ofweny ni ma a to en ranyisi mar tuo mantiere e del kata machielo ni en mana tuo mar kogno. Mago gi moko mathoth e kidieny mar ariyo, kik isud kata matin. Your love story awaits this Valentine's Naview Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo-Kaap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa polepole plan ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakeloni nono maonge chudo kamoro amora ma intie e pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0722 63 83 83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Kadine Nyasaye ok obedo jakora, wasika dinotieka. Kadine Nyasaye ok obedo jakora, wasika dinomuonya. Wasigu maduong' Mondo iyud wer mar Nyakwar kaka Skiza tune mari, dial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e dala jower duto. E piny ma hera nyalo bedo gweth kata ting' mapek. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Ng'at ma nigi ywaruok e kind joot ariyo, to nikech ang'o? Ok ni ok adwari kaka aneno ngimani dhi ni ok ane ka ngimani dhi maber. Chuny ji chandore, to keny be medo kethore. Ng'ama nong'eyo ni in ni inya ywagni awiko. Be hera nyalo tieko lit ma ng'ato bedo godo nikech ndhogo nyawadgi? Kwalo chunya to ok ibi kwalo pesana. Satan! Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kana dwaro konyo anyuolana gi pesa moro matin, ere kaka in inyalo konya kisebedo jaoda? Koro, akwayo mondo in imiya duoko. Anaparo. Param ing'eyo, inya bedo jasiasa maber. Wach tedo ni in ok inyal, werigo. Nyaka sani Kushi pod iye wang' ahinya nikech ng'ano. In kikawo okang' marach kata matin kamae to ngimani nyalo kethre to mano e gima Kushi otimo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Wadwa ni mondo mi wang'i ane mana matin nono daktari tuoche manitiere e pien ei del to nyisore e kogno. Iwacho ni tuoche kaka mag obo, tuoche kaka mag adundo, kidienje mopogore opogore kaka mag kansa nyalo nyisore e kogno. Kapo nono ni ineno ranyisi moko to inyalo chich. Ok ang'eyo mana ni seche ma onyisore e kogno, ma nyiso ni osedhi matut ahinya koso manyiso ni koro kochako ma kotenore kod tiji mar ajuoga thoro nyiso nang'o? Erokamano. Ng'eny tuoche gi seche ma koro waneno gi e kogno, gibiro e stages mopogore opogore, kata e step mopogore opogore. Ok onyiso ni sama koro osenene e kogno, nyiso ni oselandore ahinya ma koro ok nyal konyi. En mana ni odwaro ni ober ni jogo te machiwo thieth, obed e dispensary, obed kama nade, gin bende onego bed ni gibedo ni ging'eyo ni gima kama ka gineno to onego bed ni gioro jatuo no e osiptal kama inyalo konye mapiyo. Ok onego gimedo bet kode kuom ndalo mang'eny kapok gichwale kama onego bed ni oyude konyruok mapiyo. Koro mane kaka En to onego bed ni kineno dalili go kata in iwuon ka intiere dala, to dhi e osiptal mantiere machiegni mondo mi ori kama jogo ong'eyo ni nyalo yude konyruok, nikech jo dispensary ong'eyo kama onego bed ni gichwale jatuo mondo mi oyud konyruok. Wadonje tuoche mag kogno, daktari. Ni wachonwa kacha nitiere moko mag fungus, nitiere moko ma gibiro e yore mopogore opogore. Kide kute mage mathoro kelo tuoche mag kogno? Fungi? Wan gi fungus, wan kod bacteria be. Fungus kod bacteria. Wachak kod mag bacteria. Mag bacteria githoro bedo kaka mage? Mag bacteria wantiere kod koro ok wanyal luongo gi nyingwa ma waluongo gi godo. Koro nitiere, adwa ni mondo apimonu ranyisi kaka gibedo. Nitiere moko minyalo chiewo gokinyi, kata inyalo chiewo kata bang' ndalo moko inyalo yudo ka koro koki kata tie koki kuot. Okuot to remo. To kendo seche moremo no inyalo yudo ka samoro ogolo kata mana tutu. Mano manyiso ni nitiere bacteria mosedonjo e kind pien gi kind kogno, ma koro omedo chamo kanyo. Ka mano timore to manyiso ni onego bed ni iyudo thieth mapiyo. Nikech ka ok ikawo thieth mapiyo to nyiso ni kokino onyalo kata mana pudhore. To ka ok kamano to tuo no endo nyalo chak landore machak idh nyaka e lweti te, machak kel tabu mamoko, kata onyalo landore e tiendi te mochak okel tabu mamoko kendo. Tuoche mag fungus ng'enyne gin gidhi mos, gipogore gi mag bacteria. Mag bacteria biro piyo nikech gin gichiemo piyo. Fungus ng'enyne dongo mos, naturally gin gik madongo mos. Koro ibiro yudo ni gin gik manyalo kawo ndalo mang'eny ka ng'ato pok ofwenyo. To gima ng'enyne timo en ni iyudo ka kogno bedo mapek, to ochalo ka gima ogolo mogo moko gi e tiende, gi e bwo kogno, gi mbele kama, iyudo kogolo mogo moko. Koro ka ok kamano to inyalo yudo ka kogno nolokore rateng'. Koro iyudo ka fungus ng'enyne ibiro yudo ni seche mowuok e koki ok obi bedo ni owuok e koki kende. Ka en e tiendi to ibiro yudo ni en kata mana e kind tiend e kind lith tiendeni be, obiro kendo kaka achany bende iyudo ka nitiere kanyo. Wantiere ga kod kogno moko, daktari, ma bende chal ma pilore. Splitting, chal ma pilore. Ok ang'eyo ni ma bende en tuo koso ma en aena midhierni mag kogno. Mano ng'enyne en dalili manyiso ni nitiere gimoro ma ok ni kare e dendi, to ng'enyne iyudo ka en koso gima waluongo ni zinc. Zinc deficiency ema ng'enyne kelo kogno mabedo mayom yom, koro gipilore apila ma kata gimoro malich mitimo onge tiyudo ka kokino osepilore. Ketiyo gi pi kata mulo pi ahinya bende nyalo kelo chandruogni, overdrying, koso mano to en ena kaka joma mine paro ga ni ka amulo pi mang'eny ahinya to kokena biro tuo. Kogno kaka olose, mulo pi ahinya ok nyal kethe e yo moro amora. En mani koro ok ing'e ni pi be ok ibi mulo ni ibudo koki e pi okinyi nyaka wang' odhiambo. Mano to koro en koro chandruok. Nikech ne ok ochwewa ni wan ok wan aquatic, ok wadak ei pi. Koro iyudo ka mulo pi ahinya ok nyal kelo barruok mar kogno. En aena paro mane ji oseketo, to ok en adiera. Ok en adier. Nawinjo kimulo kamoro kogno malokore ratong'. Moro inyalo paronwa mana matin ma nyiso ni ang'o gang'o ma onge del kata ang'o mang'o matimore e del ma kogno duto te olokore aloka ratong'. Thothne ka wantiere kod gimoro malokore ratong' e del kaka wang' to kaka jaundice to wacho ga ni nitiere tuo, kata kedhno ma bende samoro ok owuok out of proportion kod weche ma kamago. Mar kogno en ang'o? Kogno wantiere ka kogno olokore gin yellow te to ne ng'ato nyuol kamano. Mano waluongo ni the 20 nail syndrome. 20 nail syndrome en gima onyuol godo ng'ato ma onge ok nyis ni entiere gi chandruok moro amora e dende. To wantiere kod kogno moko malokore ratong' miyudo ni samoro ok en kogno te, samoro en mana bathe moro matin ema olokore ratong'. To bedo ni olokore ratong' no nyalo nyiso ni kogno no endo either ochako pudhore kata opogore gi ring'o kaka ma entiere no endo. Koro mano be nitiere. To mondo mi opogore gi ring'o nyiso ni either gimoro notuome, gimoro nogoye, to ka ok kamano To en dalili mar tuoche mamoko ma ng'enyne waluongo ni autoimmune diseases. Autoimmune diseases tiende ni cells mag dendi kedo kendgi. Seche ma gikedo kendgi, Dendi gore kendgi. Eh, gigore kendgi. Seche ma gigore kendgi no, kama gidhi gigudore, manyiso ni kanyo nyaka bede gi problem. Nyaka tabu bed kanyo, to koro ibiro yudo ni ring'o gi kogno pogore gi kanyo. Sama gisepogore no endo, manyiso ni koro chalo ka gima muya moro be koro nitiere diere kanyo. Muya Koro, modonjo e koro, kinde kanyo. koro rangi ma kanyo nyaka koro lokre. Erokamano ahinya. Daktari, ne wang'iyo kacha ranyisi mabende ka ng'ato neno to nyalo nyise ni en ang'o madhi nyime e dende kotenore kod kogno. Wantiere ga kogno kaka aina ni. Ma en mane, daktari? Ochalo kogno mabarore, to koro eto koro iyudo ka koro kar mondo odhi koriere to en koro dhi ariwa. Ng'eny ma e nyiso ni nitiere ng'ikruok mabedo kata ng'ato kosetuore mang'eny nyalo bedo kod ma obed tuo moro amora moseywa ng'ato kuom ndalo mang'eny nyalo bedo gi kogno ma ochalo ka gima odongo to chot, odongo to chot. Odonjo ka niang', eh? Odonjo, dongo to odhi. Odongo to chot, odongo to chot. Manyiso ni dongone ok en gima dhi mayom. Nikech kaluwore gi ng'ani osebedo matuo ndalo mang'eny to nyalo bedo ni koro chiemo ok oyudi kata ok ocham e yo maber kaka onego bed ni ochamo. Koro king'iye tichako ipime gi machielo man koni. Ma koro iyudo ka en oriere tir. Opogore gi macha cha. Ma be ng'enyne biro kaluwore gi chiemo ma ng'ato ok yud e yo malong'o, to ka ok kamano to kopo ni en kama to ochako lokore rateng', manyiso ni en dalili mar tuo moro ma waluongo ni melanoma. Melanoma no en aina mar kansa manyalo mako pien kata onyalo mako kogno. Koro to moko bende nitiere jomoko ma gin gi pien, gin gi kogno marateng', line marateng' ma natural, ma ok en dalili mar tuo moro amora. Koro kidhi e osiptal to yot mondo mi wang'i, wanyalo timo ni gimoro ni dermoscopy, mondo mi wang'e ni to rateng' mantie ei koki no en rateng' aina mane. Wantiere ga kod kogno moko, daktari, ma en ena kogno madongo adonga maber, kaeto iyudo ko omukore te. Kendo moro iyudo ka nitiere iye kacha, kendo odongo adonga kata ochako mukore te. Ma nyalo bedo chandruok mane to nyiso ang'o? To thothne otimore ka ang'o motimore kata ka ang'o ma onge del, kata ka ang'o mantiere ma excess e del. Adwaro ni wakwong wang'e ni to kogno dongo ndalo marom nade. Nikech dongo mar kogno en gima kawo ndalo mang'eny. Okawo dweche 6. Mondo mi ka kogno dongi, kama ochakore ma nyaka owuog oko, ma koro bed ni onyalo wuok. Ka mano gima timore kuom dhano, ndalono ineno ka ng'eny kabisa. Koro ka kogno dongo, to ochako mukore. Komukore kende manyiso ni nitiere wan gi kata mana external kata gigo mawuok oko mar dend dhano manyalo miyo ng'ato bedo gi tabu bilano. Ka samoro nyalo luwore gi tich ma ng'ato tiyo, en tich ma samoro ng'enyne iyudo ka koke, samoro sama tin ohinyore. Nitie jogo bende ma samoro owe koke obed mabocho to tich motiyo ok nyal yiene ni mondo obed kod kogno mabocho. Koro iyudo ka en gi hinyruok ma mos mos ma ok kel rem. Koro iyudo ka hinyruok ma mos mos no bang'e tiyudo ka koro kogno nyalo pukore oko. Machielo manyalo miyo mano timore en mana tuoche mane wasewuoye. Nikech koso proteins malong'o kata mana gima waluongo ni zinc. Mago gik matiyo kabisa e gero kogno motegno kendo manyielne maber. Koro ka ionge kod mago to nyalo miyo ibedo gi tabu mag kogno mopogore opogore. In kaka jahera mar chenro ni wasewinjore kata ni ing'iyo kokeni, i observe, ibedo motang', ineno ka nitiere lokruok moro amora kata nitiere pogruok moro amora. Daktari bende kaka Dr. Lucas, kapo nono ni dhi ire ni nitiere kod chandruok mar kogno, nitiere gik mobo ng'iyo kapok ochako timo diagnosis, nitiere gik mobo timo mondo mi otimni diagnosis, mondo mi onyis ni ma a e chandruok ma intiere godo mar kogno. Samoro inyalo neno lokruok e koki, kaka ne daktari pimonwa ranyisi mwaneno mopogore opogore ka, samoro ineno ka line ong'adore, samoro ineno ka odongo to chot, odongo to chot kod weche ma kamago, samoro ineno koloko rangi duto te, mano nyiso ni nitiere gimoro ma ok dhi maber e dendi. Kineno ka samoro oluore mobed maduong' machwe, ka gima nitiere mogo mogo e kinde kanyo, mano romo nyisi ni kogno no tuo kendo dwaro ni mondo mi oyud konyruok mapiyo piyo. Ka ng'ato osebiro iri daktari gi ranyisi gi, thothne itimo diagnosis nang'o? Erokamano. Yudo tuo mar kogno luwore gi sama jatuo obire gi level mar osiptal kama intie. To an kibiro ira, wan gi gima wanyalo timo ma waluongo ni skin ni scraping, eh? Nail scraping. Nail scraping tiende ni wachwero kaka en mogo mogono to wachwere to ikete slide to idhi timone gimoro ni KOH examination. Ing'iye e microscope ting'iyo ni to kudni mane mantiere kanyo. Ka en fungus to obiro nyisowa ni to en fungus aina mane. Ka ok nyal tim scraping mar kogno, inyalo timni gima waluongo ni dermoscopy. Dermoscopy nitiere machine mimenyo godo ma koket e wi pien to onyalo nyisowa gimoro amora matimore e kind kogno manyaka ichop e ring'o mantiere bwo kogno. Koro inyalo menyo ting'isi gima dhi mbele kanyo. Kotamore mano to inyalo timni gima iluongo ni biopsy mar kogno. Biopsy mar kogno tiende ni igolo kogno no matin to itere mondo mi pime. To ka ok kamano to inyalo gole oko te to mondo tere mondo mi dhi pime mondo ong'e kama tabu nitie. Thothne daktari uwachonwa ga ni ka mano koro kwadwa kete e yo machuok, e yo ma ka ng'ato neno kata lokruok aina mar rangi e kogno to onyalo ng'eyo kata onyalo chich nitiere gimoro, to en mana ni isepimonwa maber kaka idhi tim diagnosis. Inyalo tim inyalo kaw kogno titere lab, ichwero mogono tipimo ni en ang'o, kaeto mano biro nyisowa kidienje mopogore opogore mag tuoche ma samoro nitiere e del kata nitiere e kogno. Ka ng'ato tuo ga samoro mano wanene tuoro ka kata e kor gweng' ka, to samoro ing'iyo koke kineno ka koke rachar ahinya kata i lwete rachar ahinya, ni mano nyiso ni ng'ato nyalo bedo anemic kata otin gi remo. Kapo nono ni kogno olokore ratong' kaka nipimonwa cha, nyalo nyiso ni ng'ato nitiere kod tuo moro e adundo kata e lungs. Rangi mag kogno kod gik ma githoro nyiso gin ang'o mondo mi wadonj e weche mag thieth bang'e matin? Rangi mag kogno, kogno onego bed ni ok ang'e ni pink cha waluongo nang'o gi dholuo. Joma duto te ong'e pink. Koro pink e rangi mar kogno monego bed ni nitie. To pink no bende nyiso kendo ni to remo ringo kanyo be machal nade. Koro nitiere jomoko ma inyalo yudo ni kokgi rotenge to ok nyis ni entiere kod tuo. Ibiro yudo ni anyuola gi te gintiere kod kogno mar rotenge. Koro mano be sami ing'iyo jatuo, mago te gik ma nyaka ipenj ni in kendi ma in gi kogno mar rotenge koso nyaka wuonu kata mamau bende nigi kogno mar rotenge. Koro nitiere moko ma kiseyudo ka en gima ringo e anyuola to koro ok ikawe kaka tuo. Ing'eyo ni ma gima timore e anyuola no endo. Koro kogno mangima to onego bed ni en pink to onego bed ni bende onyilni. Ok onego bed ni en gima neno motuo magalagala, onego bed ni en gima smart manyilni. Gini iyudo ka koro iyudo ka koro gima nyalo miyo koro sani nyalo yudo kogno moko ma kendo chako pogore gin gik matinde lony manyasani ma koro biro ma ji dhiye manicure, ji dhi e pedicure ema koro nyalo miyo kendo wachako wabedo gi tabu mamoko. Samoro inyalo paro ni ng'ato koke olokore to kare luwore gi gima nowiro. Nikech kaka gimoro gima giluongo ni ina biro loko kogno machak bed gi rangi machielo. Koro mago te seche ma iwuoyo gi jatuo, mago te gik monego bed ni biro e pachi to onego bed ni mano mbaka migo gi jatuo mondo mi ing'e ni to mare en tabu machal nade. Erokamano ahinya daktari, erokamano ahinya jahera mar chenro ni. Kik idhi mabor, kik isudi, wabo duogo bang' thuolo machuok mokalo mondo mi wang'e ni to ka nitiere kod tuoche gi kaka daktari opimonwa cha, osepimo moseng'i mosekawo history mar family u kaka family u chal, moseng'eyo ni ma ato ringe anyuondi ma to ok chande, mopenji gik mitiyoga godo, ng'ani tiyoga gi hina emoloko kit koke mano kendo obiro golo kanyo. Kaeto kapo nono ni ok en pink ahinya manyiso ni ongima bende onyalo chako ng'iyo ni debede ni chandruok mage mantiere. Koro chandruogegi ema wadwa ng'iyo kaka inyalo thiedhgi. Kaeto bende ka nitiere kaka inyalo geng' tuoche mag kogno kata kaka inyalo geng' tuoche mane del ma ang' nonyisre e kogno. Mago gi moko mathoth e kidieny machielo ni. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Na usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Hey, 25K! Ikia nyuonda nyuonda nyalo rani, ikia nyuonda in. Mano gima nyaka jodala te ong'eyo ya. Kaw 70,000 ni idhi timgo gimoro. Atim nang'o? Pesa ni kidwaro to maybe another time later on. Awacho, kinawacho tibendi wacho, awacho tibendi wacho. Kara in nyaka gi experience donge? Wek miloko da lep. Iriambo, akiai. Mae momiyo jaluo nogoyo ngero nating'echo miyo kod iye to toke to tek donge? Aninyang'anye without mercy. Indulge in the moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to, to examine, inquire into how these things have been happening. Jatend migawo mar jotije piny owacho Justin Muturi koro dwaro ni onon weche mag lal rowere aoyaye pacho ka kapod osundo sirikal ni ong'eyo matut ewi wechegi. Thuolo mang'eny kendo saa osekethi but kopo ni wanyalo chako process no sani matieke ma kachopo dwe mar ang'wen to wan gi commission then commission nyalo bedo gi thuolo mar ikruok e weche mag yiero. Migepe ma ok mag piny owacho koro wacho ni nitiere dwaro mapiyo mar keto lwasi makare mar yiero maduong' mabiro. Ok inyal keto ng'ato ni kwaye gik moko indolri tiende. Nairobi kucha be kise kidhi e ofise sirikal emisike imi projects. To brak achiel to ayany. Ayany. President onge democracy. Jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi owuok mager kod gavana ma Siaya James Orengo ka okwero ni owek pingo sirikal mar William Ruto. Tuoche mag kogno, tuoche mane del manyisore kogno, kanye kama wantiere, daktari wa en Dr. Lucas. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa ma Kisumu, kendo koro kama wadonje wadonje weche mag thieth. Wabong'eyo kacha, wabochako kod tuoche mag kogno, kod kaka inyalo thiedhgi kosetim diagnosis moseyudi, kaeto wabodonje kidieny mar ariyo daktari. Thieth mar kogno kaluwore gi gima okele, mano e gima nyaka luw. Ng'enywa thoro bedo garaka e thiedho kogno. Odwaro ni kimiye yath kawuono to kiny onego bed ni oseyudo lokruok. Mano nyalo ne timore mana e tuoche mag bakteria, ma bakteria mokelo samoro kogno magolo tutu, nikech ka en kogno magolo tutu tinyalo bar bathe matin ti ibiyo tutu no oko timiyi yedhe ma waluongo ni antibiotic kaeto onyalo tuo piyo. Tuoche mag fungus ng'enyne biro dwaro yath mondo imuony yath mar kata mana nyaka dweche 6 eka mondo mi orum malong'o. Dweche 6? Dweche 6 kimuonyo yath antifungus to inyalo yudo ni gin yedhe ma sana sana kiyudo fungus momako tielo mano dwaro thieth motegno mar dweche 6 eka koro inyalo bedo gi kogno ma koro ler nikech asenyisou ni dongo mar kogno kawo dweche 6 koro mondo mi koro kokino koro onen maler biro kawi mok tin ne dweche 6. Wantiere kod tabu moko mamoko mag kogno ma ok nyal dwaro thieth. To nyalo dwaro ni mondo koro itimo lokruok moro matin e koke nigo eko. Mano kama koro inyalo dhi timni gik ma waluongo ni manicure kata pedicure To onego bed ni itimogi professionally nikech nitiere manicure kata pedicure moko ma seche moko itimo ma kar mondo mi okony koki to gimedo ketho koki. Eh, gimoro ji timo ni cuticle removal. Kane ing'iyo parts mag kogno, iyudo ni cuticle no en part mar kogno ma ok onego bed ni igole oko. Seche ma wase interfere gi cuticle no, mano wasegolo gima onego bed ni protect kogno no mondo odong maber. Koro ka isik igole sa ka sa, to manyiso ni inyalo chako bedo gi kogno kata kogno no nyalo chako pudhore gi kama cuticle no sama tin ugwari ugole oko no. Wantiere kod tabu mamoko ma wawach ni samoro koke ni neno marotenge to ok iherogi ni mondo ginen marotenge. Mano e kama koro ibiro bedo advice ni mondo idhi itim kata gik ma waluongo ni inyalo wiro koki kata inyalo keto kogno ma bandia waluongo ni stick-ons koro inyalo muono kogno ma bandia mag plastic e wiye malo kanyo. Mano bende oyieni mak mana ni seche ma watimo magi to kendo wachak onego bed ni watimo gi ka wan careful nikech stick on gi be gintiere kod tabu mag gi ma gin gik ma koket sa ka sa kata nitiere moko ma iyudo ka glue mitiyo godo cha nikod tabu nyalo chako keloni kendo tabu mamoko nikech kaka sani tuo ma wanyalo thoro neno kuom nyiri matindo wawach ni wawach ni kind higni 20, 30, 40 ka iyudo ka gin gi tabu mag kogno mokel gi gik ma gimuono koke gigo eko. Koro seche ma koro wathiedho nitiere koro seche ma waori ni mondo idhi mondo oketni kogno ma bandia no onego bed ni imiyo imanyo kama professionalism nitie kama ng'ato osomo lony mar keto kogno ma bandia go mondo mi timni gimoro maber ma ok timni kata gi glue magalagala madhi keloni tabu. Koro mamoko nitiere mikelo tuoche moko nitiere mikelo gi samoro ng'ato onge gi protein kata onge gi zinc wabro ndikoni yedhe mamiyo mano zinc mamedo zinc e dendi to tabu mar kogno kata kogno ma, kaka kogno mapilore mano koro bro dok chien kendo bro rumo. En mana ni gin gik mang'eny ne dwaro kinda ok odwa ni mondo ibed gi haraka nikech kaka koso zinc ok en gima ibiro miyi yath to bang' dwe achiel isebedo gi pogruok. En gima biro dwaro kinda mar tiyo gi yedhe mag zinc go kata ka dweche 3 kata mana dweche 6 mondo mi ka koki odog e wang'e. Ang' naduoki chien mana matin Dr. Lucas. Joma mine wahero weche mag loso kogno bende kaka iwacho ni thothne samoro inyalo wach ne ng'ato ni mondo mi odhi mondo mi oketne kata olosne koke e yo ma inyalo losne koke. Ka a kuonde miloso kogno gi chandruoge osewuoke mang'eny mokalo, chandruoge osewuoke mang'eny mokalo. Kuom ranyisi, mana kaka niwacho nitiere kaka jomoko ma ok olony e golo cuticle, ibiro yudo ka jomoko dwa ni ochode, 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 style michode godo no mana kaka iwacho nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo. Koro kang'e ni onego bed ni igole kata kichode tigole bang' thuolo marom nade nikech iwacho ni ok onego bed ni itime sate sate. Kaeto seche ma igole no kata koweye bende samoro kobet mabor ahinya bende othoro ga bedo malit mokalo. To ok mano kende, iyudo ni seche ma ji tiyo kod glue, adwa ni mondo mi aduoki kar glue kanyo, nitiere samoro ma moro glue no ema ang' nokel chandruok ma ang' nomi koki bedo mayom yom mokalo ma koro kogno yom yom ok en kaka ne en kaka Nyasaye nochwecha. Seche moyom yom ni ok ang'eyo ni midhiero mage ma ng'ato nyalo yudo ka koke koro yom yom ahinya kopogore kod ni koro yom yom tuoche manyalo donje ok ang'eyo ni chal nade kaeto bende top mar koko ok ang'eyo kanyalo wuok e gigi po nono ni ok okete e yo ma e yo ma maler kaka dwarore ma ang' koro ket glue cha samoro chilo moko ogine iye kanyo to lornegi iye kanyo ok ang'eyo lernwa kanyo maber nikech ka a dhi konyo joma mine mang'eny. Erokamano. Seche midhi loso koki nikech cuticle en achiel kuom kidienje mag kogno. Cuticle ok onego bed ni igolo. Mano e adiera makende. Itime but itime yo ok onego bed ni itime. Kidhi ni mondo luokni kata ka kokeni go to luokgi aluoka to kik gidhi ka gipudho gik moko kuomi kanyo. Cuticle no ok onego bed ni igole nikech en achiel kuom En fuon mar kogno. Mar kogno. Koro en ok onego bed ni imule e yo moro amora. Onego bed ni iweye. Kopo ni itiyo gi kogno mibawo to samoro glue manoti godo rach. Tibedo gi tabu samoro kogno no obedo mayom yom. Yath en ni kik ichak iket kogno machielo ma bandia. Imi kogno no thuolo ma ok tin ne dweche auchiel mondo mi odongi. To kopo ni in gi rem, to dwa ni mondo idhi mondo ong'i ni remno biro nikech ang'o. Obiro nikech opudhore, samoro opudhore gi piny, koso obiro nikech tuo moro ochako donjo e iye. Nikech samoro inyalo bedo ni rem nitie nikech bakteria moro odonjo e iye, nikech chilo moko no opondo e iye kanyo gi gik machalo kamago. Koro onego bed ni ing'iyo kogno no. Koseng'iye maber koka inyalo fweny kama tabu nitie. To mana kaka nanyisi, ng'eny tabu ma an godo sani wantiere gi kogno mapudhore kaluwore gi kogno ma bandia ma ji osebedo ka keto, tiketo gi e yo marach. Koro miyo koro ng'enyne iyudo ka koro kogno cha ok odhi kogno ma original ok dongi kaka onego bed ni odongo. Koro dongo ne cha ok bed mayom. Koro odhi to ochalo ka gima odwa pudhore oko. Wantiere kod gigo mwanyalo timo dala mondo wabed kod kogno ma healthy. Ginyalo bedo mag tiendewa kata mag lwetewa. Ma ok ochuno nyaka wadhi ka nail tech mondo mi ong'i ane ni to kokeni chal nade. Ok ochuno nyaka idhi e yore mitiyo gi pesa. Nitiere kaka wan wawegi wanyalo rito kokewa. Wachak kod koke mag tielo kata mana mag lwedo kaka wanyalo rito gi dala mondo mi kik gigam tuoche kata kik gibed kod midhierni mopogore opogore. Erokamano. Kaka nasewacho mokwongo en ni kogno iloso gi proteins. Ka kogno iloso gi proteins, mano nyiso nang'o? Proteins gi zinc gin very important e kogno. Ka ok inyal chamo chiemo ma waluongo ni balanced diet, manyiso ni koki ok nyal dongo e yo monego bed ni dongo go. To seche ma wawacho balanced diet be ok wawuoye chiemo moko ma nengo gi ni malo. Wadwaro ni sama wawuoye balanced diet, wawuoye chiemo mayot minyalo yudo machiegni kodi. Ka wuoyo kuom onagiwa, wan gi protein mang'eny ei nam ka. Wan gomena ma nengone bet yot, wantiere kod oganda, mago chiemo ma ok gin nengo gi ok ni malo to gin e chiemo miyudo ka ng'eny jowa thoro chamo. Wantiere kod alode mopogore opogore ma ng'eny gi oting'o zinc, ma mago gik monego bed ni wachamo. To koro ok onego bed ni chiemo kichako chiemo to chamo chiemo wach ni en wach kata ni ng'ato timo ang'o, wach ni imadho chai gi chapat. Mano klas achiel mar chiemo. Koro iyudo ka koro pogruok mantiere kanyo malich onge. Kata idhi madho nyuka gi chapat, mano ichamo carbohydrates lilo. Ionge gi protein kanyo, ionge gi vitamins kanyo. Koro iyudo ka koro ok idhi konyo dendi e yo moro amora. Koro onego bed ni wachamo chiemo mowinjore gi del, complete balanced diet manyalo miyo kogewa dongo maber. Mano namba achiel. Namba ariyo, tijewa ma watiyo dala, wang'eyo ng'eny jowa wan jopur, wan jolupo, wan joma timo tije mag lwedo. Onego bed ni tijegi mitimogo eko, kata ka en tich molil itiyo gi lweti, bang' kisetieko tiyo tijno, ne ni iluoko lweteni maler gi sabun mondo mi kik bed ni nitiere tuoche moko manodonjo e kind kokeni ma koro imiyogi thuolo mondo mi gimed dak e iye kanyo mondo mi gichak kelo tabu. Koro mago gik ma wawe. Wach machielo monego bed ni wang'iyo kabisa en kaka wang'ado kokewa. Style ma wang'ado godo kokewa be kelonwa tabu nikech jomoko ng'ado kogno madonj iye nyaka ei ring'o. Onego bed ni kogno ing'ado to onego bed ni iweye gi ewi pien. Pien mamalo ni kaka koro ineno mara nitie en mani koro ok unyal nene machiegni but onego bed ni ogik gi ewi pien ka. Kokadho ma koro osedonjo nyaka ei ring'o ku, manyiso ni ichako kelo tabu ne kokeni. To ema koro ibiro yudo ni koki koro nikech sama tin ing'ade gi iye ku koro ochako dongo kodonjo ei pien bathe gi bathe. To mano kendo chak kelo ni tabu machielo ma koro biro chuno ni mondo ogol kogno no te oko mondo eka iweye odong maber. Obiro gi tabu. Kar ng'ado kogno ka daktari, awinjo ga ok ang'eyo in e jalony e wechegi. Giwacho ga ni kar ng'ade to afadhali file. Nitiere pogruok e kind filing kod ng'ado. Filing cha aparo ni itimo bang' ng'ado. Nikech filing en ni ikete obedo ma smooth, obedo mayom maber bang' ng'ade. To en mana ni koro luwore, ok ine ka koro inyalo bedo ni luwore gi ing'ade gi gima nade. E jomoko inyalo yudo ka ng'ato okawo pala ema ng'ado go koke, mago timore. Ng'ato okawo wembe kata blade to ng'ado go koke, odhi ng'adore mayom. Ng'ato nyalo bedo ni okawo nail cutter to nail cutter kar mondo mi oket kaka owinjore oloke ataro. Mano be koro kelo tabu machielo. Koro luwore gi kaka ing'ade. But gima duong' mogik kar ng'ado kogno ka, kogno ok onego bed ni ing'ado madonj iye, madonj e bwo ring'o. Onego bed ni ing'ade to opimore gi wi ring'o mamalo ni. Cuticles ok onego bed ni igolo, mano ileronwa en fuon mar kogno. Nitiere gimoro mitimo ni buffing. Mulna wach buffing ni daktari. Okelo thagruok ne kogno koso en to inyalo time atima? Buffing ni ok awinj ka ng'e buffing mar kogno ni mana kapo ni ilerona ni buffing ni gitimo ang'o. Nikech akia ni anyalo pime gi buffing mitimo ne mtokni. Odwa chalo kamano. En mana koro en itime gi gine mabetio matin ma koseluokni kata kosegol polish to nitiere kaka irudhe kaka mana kaka itimo buffing mar mtoka. Nitiere mago koro waluongo ni aesthetic issues mag kogno. Ng'ato dwaro ni mondo koke ne onen maber. En mana ni tabu ma wan godo ni jomoko time ma too much. Yani gitime mang'eny ma koro okethi. Bedo ni ibudhe kok ng'ato ni itimone buffing ok nyis ni koro itimone maber. Nikech ing'e ni nitiere kuonde moko ma kidhiye samoro ng'ato dwaro ni mondo ine value for your money. Nikech idhi chule koro odeno ni mondo obudhe koki kanyo. En okia ni koro omedo hinyo kata omedo ketho koki no endo. Koro mago gik monego bed ni wang'iyo. Onego bed ni ka itimo to bende kogno madongo maber onego bed ni nyilni kaka koro meka nyilni kamani. An pok nadhi e manicure but kokena to nyilni. Ng'eny ji thoro ga paro ni samoro adhi e manicure to manicure no be pok nadhiye be pok nobiro e wiya. But iyudo ka seche ma koro igolo kogno dongo kende gi buffing ne chuth. Ma seche ma koro igole no endo interfere kode. Wach mogik minyalo weyowa godo daktari kotenore kod weche mag tuoche mag kogno kod gima onego bed ni itimo mapiyo piyo ponono ni neno gimoro e koki kaeto kod gima onego bed ni itimo seche mosemiyi thieth mar kogno. Erokamano. Ne jowinjowa kogno kik wakawe tugo. Ka in ng'ama nyako madwaro ni mondo iket urembo moko e koki, dhi kama jolony mag keto kogno nitie. To en mana ni koro mondo mi ing'e ni jolony malong'o mag keto kogno gin mage nikech mano e field moro ma ok en regulated. Cosmetic field ok en regulated. Iyudo ka gin jok matimo gigegi kaka gihero, ng'ama control gi be onge, kata issues gi mag license gi nigo iyudo ka onge jok mang'iyo. Koro mano e kama koro wabedo go gi tabu to wang'eyo ni wantiere kod skunde kata colleges mapuonjo keto kogno go e yo malong'o. Kata mana luokogi kata timo pedicure gi manicure. Nitiere skunde matimo mago professionally kendo gi to gin registered. But koro iyudo ka kuonde ma koro itimo gi oko ka, tiyudo ka ji timo gi ng'ato oyawo kibanda moro matin to koro nikech nodhi obet kamoro to oneno kaka itimo gi koro en be ochako achaka kendo timo ne jomoko. Koro wabeduru motang' gi kuonde ma wadhiye milosonwa e kokewago eko nikech wanyalo kelo tabu ne wan wawegi. Yath komiyi to muony yath kaka dwarore daktari wacho kacha ni yedhe gi dwaro kinda nyalo dhi nyaka dweche 6 muony amuonya kaka daktari onyisi. Ponono ni idwa ni mondo mi ilos koki mana kaka owacho idhi ir jogo molony. To kaber to kik ng'ato ruke koki ahinya ma koro irudhe ma koro odije ahinya ooyo interfere kod system mar kogno. Ne daktari wa Dr. Lucas, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye nitiere kod penjo, odwa ni mondo mi otim consultation, odwa ni mondo mi ing'adne rieko kotenore kod weche ma owacho gi mag pien del, kogno, yie wich kaachiel kod dusruok. Erokamano. Kopo ni idwa nena kata idwaro tudori koda, inyalo yuda e nambana mar simu 0741 21 81 71. Nambano inyalo goye kata inyalo tiyo kod WhatsApp mare to ibiro yudo duoko. Atiyo Homa Bay Referral Hospital to seche ma an thuolo inyalo yuda e osiptal mar Oasis Doctors Plaza man Kisii. Koro mago e kuonde minyalo yuda. Kata ka in mabor koda to anyalo manyo daktari mang'e nolony man machiegni kama intiere nikech bet watin pod watin wang'ere. Ka in Mombasa nitiere kuonde manyalo orie, ka in Nairobi wang'ere. Grubwa be nitiere ma kata kopo ni kama intiere anyalo penjo ni osiptal man machiegni kama inyalo dhiye to mondo iyud konyruok. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Lucas, waduoko erokamano mathoth. Erokamano ahinya jahera mar chenro ni ageno ni puonjori 1 2 3. Ne jogo picha mawa, erokamano ahinya Kama, erokamano ahinya Bensu, erokamano ahinya Mulindi. Ah, ne director na Philip Ochieng wuod Migori kaachiel kod producer na Papecho Okoth, erokamano mathoth. PA marwa Eugene, erokamano mang'eny. Ne jagono mochung' ne weche mag duol, iluongo kacha ni Wachira, erokamano Wendy Akinyi, Nyaugenya kuom weche mag ler mar studio kaachiel kod dusruok, waduokoni erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni tem matek mondo mi iluw gigo ma daktari wacho mondo mi wabed kod kogno makare. Kineno gimoro, kik ikawe e yor oyiem. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.